Kelo gweno midonjogo. To ng'ama ne telo kadhi e, e, e gundano niluongo nyaka Randie Kapoti choto puondo Nyamagolo chot min Oginga. En mano telo gagulu mar manyasi. To kata polo ae polo ler to oyiengo ineno ka polo sani madudo chak koth chwe chieng'no. Ochwe Kendo chwe. chwe mana gweng' ka kende. Ok ogo libamba. Ok ogo libamba. Eh, eh. Nyaka chiemo moro ibed idwaro ni idwaro. To nikel chiachi moro kata gwendi moro mondo keko wachno okelnu koth. Kone wan ji manene ji oluoro. To piny kaka biro pile ka pile, wach Nyasaye obiro e piny. Ma dala achiel inyalo nwang'o ji ni kanisa, ng'ato ng'ato lamo na mare. An an ja PCA. Odni odni ja PCA, odcha ja PCA, odni jaduond kia ang'ono iluongo ni Jodwaruok. moko God last appeal. Koro kwa wacho wach Nyasaye ok rom kodwa nikech wawacho gik mopogore. Gima waamini bende opogore. Koro omiyo koth kadhowa to waneno. To kopo ni bende iomo ng'at mijimba majimbo koth bende iwacho ni jajuok. Ng'ani jajuok kelo na koth thurwa ka. Ok idwar mano. Koro ka Jum wachopo kuom Dimo, Dimo kane wa a Uganda, ne wadhi e piny moro Tororo. Tororo ni mane wachope, joma nodhi Tororo koa Uganda, ne en Japadhola, en Dimo, en Minyejra, en Owil. To kane gikalo gibiro kon, to nitie aora moro ni Ugwer. Kane gichopo Ugwer, to gipo ka guogigi osekalo aora, to dhi onego le moro loka cha. Koro ji ochako lawo le. Ji notho e aorano mang'eny. To joma notho ahinya gin jokowil. Koro joma biro kaka jokadimo koro idho mana jogi moloko daraja madhigo. Kowil ne tin gi kindeno ero. Minyajra gowil jobiro. To gidhi dak Bar Nyang', Alego. Ka gichopo Bar Nyang' ka, gidak kamoro Nyandiwa be gichope. Alego ka bende gichako gidak kamoro Mor Malanga. To ne gin gi dhiang' moro mane Dimo opidho to notuomo dhok dho jo-Alego go. Koro Josejo kecho, Jokadengo kecho, Jokalenjwok okecho. Jadak ok nyal ketho kethonwa piny kod dhiang' ni dhere ma nyaka ng'at tunge. Koro Dimo wacho na en dhera ma king'ado tunge to nyaka los kong'o ma jodongo madho e king'ado tunge. Dimo nochako wuoth gin gi Minyajra Gowil gibiro timo survey e pinyni. Bo giwuotho wuotha bo gidhi Got Ramogi. Ka gi Got Ramogi gichako gidhi loka cha Majimbo Got Owil. Ka gia kanyo gidhi Misori. To bang'e gidok to okaw chiege miluongo ni Nyang'idia odhi gogo dala kama entie no iluongo ni, ni Sanda ema ne odhi ogone dala got, got Usenge ogone dala kanyo to jogo buto boweye koro thagore ga kanyo to jomoko ne en pinyno ni waludhi koro nyithindo modh moto to ng'iye odno to penjo mama to in ichiemo nade miyau gik ma wego otedo afulnue gima dimo nyalo ho abro hoyougo To jogo kaka jaluo ng'ama ja ojwang'ore. Wach ma nyithindo go wacho ok giwinj. Wadhani nyaka neno onwang' ni otho. Notho kanyo. Otho kanyo kendo kama iwacho ni nolokre thuol ma Nyang'idia. E sama owuoyo ni Nyang'idia ne nyalo wuok Misori e, kama ne entiere no modhi ka ng'ato noguto gunde. Ma Misori ni jakadhi. mana bathuka. Eh? Misori piny ka. Eh. Ok ma sak malego ma Misori ma yimbo. Eh. Koro odhi ga Kogutu. Koa Kogutu to odhi Karajema wuon nengo. Nengo wuon Rajema nene bende a kuomgi. Nikech en dhako ma, ma, ma chogo. Koro kanyo mane odhi gaye obudhe timiye gwen Ochamo. ochamo Mano thuondni. thuondino timiye kata diel to omuonyo koro obudho abudha kanyo. Nyithindo be dhi tugo kode to otugo atuga. Ok oka ng'ato. Ok oka ng'ato. An anene E dalawa kaka obiro limo jaduong' Akelo Kingi, wuora mone nitie na Akelo Kingi. Koro Akelo ni mane kolimo to wabedo wadhi wanene. Wang'e mondo weyo to ling' aling'a. To wabe wane ka joma dongo ok ringe, wabe koro ok waring, wabe kwachayo. Ikelo ne chiemo. Kelo ne chiemo to chiemo. Ochamo diel. Ochamo diel, ochamo gweno. Gweno, eh. Gima juogo wacho. Eh. Ema ne imiye. Mano notimore kuom Nyang'edi ano. Mano dimo pok obiro thurka. Koro dimo koa Lego kobiro to loso kong'o mane awachoni cha. Kong'o cha koseloso, jalego chako madho kong'o. Oyeng', ji metho. Kochopo godhiambo osenyis mon ni ka koro idhi kulo pi aora yala to giri mar ot pieni kik iwe kanyo ing'adgo. Koro jalego to wer ga ni kong'o ka osehow gi to jog dar. Kochopo saa 10 ka dimo dhiang' wada ng'ado tunge kapod chieng' ok opodho. To koro chako dhaw to jokwath go dhi kure? Kare jokwath ni oseng'ado gi dhiang' ni loka imbo. Obende koro wuok gi joma dongo. Minyajira gi en gowil jowuok. Ah, warangie jogire gieki. Jog to kopenje ni ato mwarango ni to udhumna uduto. To gin ma koro gidong'. Iwinjo ka oseng'ado nam en loka aora yala ogo bul loka cha. En gi bul miluongo ni udeko. Udeko, udeko, udeko. Koro kobiro to giwinjore ni gichopo kama on Sindho. Sindho ni en yo ma madhi baro dhi Uhanya. Gine mikwongo e center iluongo ni Sindho. Koro Minyajira wachone nikech Minyajira nowach ni odhi dak e tie got Ramogi. Kanyo kidhi iluongo ni Unyajira. Kichopo Sindho tigo bul. Minyajira noting'o tong'. Oting'o rapogi. To Awil to oting'o tong'. Koro kane dimo chopo kanyo to goyo ni udeko, udeko, udeko. Koro joma nie pinyno manodak e area no, Kanyiywen, Wasiaula, ogendni en kanyo mang'eny. Koro joma gi mogo bul kagi, gi joma nadi? Kiluwe tidhi nwang' kobet Musori e tie nam emobetie. Ochako mana gero ohinga ne. To jogi a a ok inyal dak kaka pok imiyowa chiayo. Owacho ni abo miyi we ura ged. To mach to golo kure? Mach wabiro go. Mach ne giting'o ating'a e wigi. Ikawo mana wuoye miketo ka to ji dhi adhiya wuoyo. Koro jogi Mondo kik nowacho otho. ni, negu majni mondo wamiu mach. Nikech jogi nong'eyo ni koseneg mach to kuma gibiro kwanye mach koro onge. Koro be gitamore. Gikone Dimo nowacho ni adhi nyiso owadwa maduong' ni mondo wagochni. Owadgi maduong' ni iluongo ni Kisodhi, en e ka ruoth Malego no. Adhi terone wach. Ayo odhi Unyajira, owacho ni Wanyajira, jogoyen, a a. Joka dwa lweny. Kowil jogi dwa lweny. Watim nang'o? Wagore uru kodgi. Ikawo roya modhero motime migi. Jogo yanyowa. Gima nonego ji chal kotieko. Imbo ka joma nodakie, wan ogendni madhi 50 gi wiye ma imbo kama kendore kata sani. To negni mwache, ok gin joluo. Joluo to koro giwacho sani. Joluo koro omadhogi. Gin ne dimo goyo mang'eny bodaro. Ma kata kidwaro oganda moro, tineno oganda nen ka to gionge. Dimo ne nego gi mana kende koso dimo ne ne En ne gi en ma jesi, en en gi majesi En jesi mamage, en gi nego. jesi mamage ma Kod mwalo ka to nwang'o jomoko ni jo Uloa. Kar gi Professor Ochieng' Ochieng' William. Ochieng' ni nyakwarwa. To wacho nigi ni wanwang'o ni ung'e thedho gi lweny. Kata tonge gi kwe. Koro kumi ng'ato moro mopogore kodwa. Wayie mondo udag ka. Koro dimo mane keto ji bogiloko ni imbo kadimo. Kisomo duto tinwang'o ni Imbo kadimo, kata kisomo kata idhi ni map ka tinwang'o ni Kadimo Bay. Mano ele kucha. Koro dimo nomako pinyni. Mano kelo wach imbo kadimo. Imbo kadimo. Nikech koro ema mako piny joma ne en go gi. Ne koro luwo mana wachne. Koro dimo ni e kwaru. Koro ema ne kwara. Mane kwara. Koro dimo ni ema kosebet To be kama. mane chuor. Eh? Ema ne En mane chuor. chuoro Nyang'eria. En e chuor Nyang'eria mane olokore Mane thuol. olokore thuol. Chiege matin iluongo ni Opisi. Opisi ne monyuolo Maganda. Giwacho ni Adimo kotho to noyike e dalane ma Malalego. To kelo lek ni nyithinde nodwar mondo ringre odwok ka. Koro dala mane inyalo kete en dala Nyang'idia ni nikech e dhako maduong'. Ng'ama nokelo ringre ne en Bith Nyathuon to Gajong'o ema nodwoko ringre boyik ka. Koro imo noyik ringreno kae. Mano e kaka jokadimo ne en. Ogendni mane wayudo ka ne wayudo kaka jogoma kama Dr. Gideon Achanda aye. Gin ne gichako kodwa lweny to ginwang'o ni jogi pek e lweny ae ne wawinjore bo giloso treaty ni wan koro ok wadwa dhawo kendo nyaka chieng'. Koro gimire nyiri. Dimo nochiwo nyare miluongo ni Akumu Nyabith. En monyuolo Chanda no. En e kwar Ochanda. To gibende gikawo nyargi gimiyo wuod Dimo ma Nyathuon. Nyakono nyinge tera korwenya tabro paro. Jagoma ok nyal kendo nyaka Nyathuon. Kokendo to nyaka onyuol Raura. Nikech gin owete. Gin owete nene gisesingore. Ne josingore ni koro ok wachak wadhaw. Koro nowach ni kik ukaw nyako kono. Bo ne ok gikawo nyako. To sani joma sani to temo. Jakaw ka nyaka Nyathuon nyiri mabeyo gi. To nyaka nyuol ipuonje. To nyaka kasro bedie. Ka nyuol ok otame. Ok onyal bedo tamam. Ah, tamam kamili. Ok obedi. Dalano nyaka bam. Mano waneno thurwa ka. Magi gik ma anyalo wacho kaka imbo kadimo. Ogendni mang'eny ne ni imbo ka. Kichako wach mar ruoth, ng'ama nokwongo bedo ruoth ne en Ulwa ma jakadimo. Chako piyo. Ka koro musungu obiro, dwaro chiwo ruoth, nikech ruoth ni ikawo Lurego. Lurego en kama Mumias, Mumia, Kasundu. To Mumia ne nitie ji mong'eyo. Ugenya nong'eyo Muganda Kokwako, ma jakapunyu. Ong'eyo Kadima ma ja Samia. To ong'eyo Mukuri Kanyamwandha ma ja Manyala. Koro jogi owuothogo koketo ruodhi. Kane ochopo ka ng'at mon ngenya ma Jakowil, adwaro mondo ami ruoth. Abiro ka gi joma chiwo ruoth. Aonge jamni ma jogo biro chamo. Terugo ateru ka ulwa osiepna, kotere ka ulwa. Koro ulwa ni ema omi ruoth. Onwa ka wuod ulwa odhi kwath, iluongo ni Oloo Pundo. Ema oluong, to in mibedo ruoth. Oloo Pundo bedo ruoth. Kendo koling', koro Oloo ol, tidwa ni Anam mondo okaw ruoth, Anam Musunga. To Musunga obiro mondo one Anam idwa ni obed ruoth no. Korango Anam, to oyudo ka wuoyi maber, mak mana ni oket dhuongo moro e wiye. Ne en gi juogi, juogo make. To ng'ani biro kwo, ni ma biro kwo. Ka ji dhi Lurego to biro kosekwo. Koro Musungu noa. Nochik wuoth, ji dhi Lurego, Mumias. To ng'ato be ma jakadimo moro ma jaka Nyathuon nogut wuonwa kanya. Owuok odhi nindo ka Muganda kokwako. Monindo na juma mangima. Muganda kaw nyara, ilosna wach an mabed ruoth. Anam cha tuo. Ng'ane ng'ane cha osunga anam cha tuo. Koro losna, abo loso. Kara ram nokwo. Koro kiny ka ji oyuoro, ipenjo ng'ane. Iluongo ni ere ruodh Kadimo mana ayiero cha, Musungu penjo. To Ogutu emochung', ni an. Ah, dak ichal ng'ama naneno. Ipogori gi ng'at ma naneno cha. Mane tuo cha. Mane tuo cha. Adog e chien kendo. Kendo oling' oling', anam ochopo. Ah, ere ng'ama nene ayiero imbo ruodh Kadimo cha, ere? Ne an ka jaduong'. To oh, ma en. Ogutu nowacho, abe kik adog nono, abed jalupni. Koro Ogutu nomi mondo obed jalupne. Koro gipogo piny Dwere, koa e got Ramogi, nyaka malo kama Onuhula Kodero. Nomi Ogutu ni koro obed mulango marito. Ka msungu nobiro idwa peg gik moko mitero e lweny Jerman. To en odhi pemna mag jogoma ma kor gi kon to oweyo. Olweny nowuok kind jogoma gi Kanyathuon. Ng'at mona agamba bende owuok e goma odhi opeyo mage. Musungu wacho ni ah, koro ng'ado Ogutu ni okia telo. Wamaye telo, bomi ng'ato ma jaka Nyathuon moro niluongo ni Okan. Ema koro obedo ruoth. Oluwo nam. Bang' nam, Jairo Okello ma wuode obedo ruoth. Kosebedo ruoth, obende koweyo, to oweyo Jacob Opuk, ma wuod owadgi, obedo ruoth. Jacob Opuk be kotiyo boweyo, endo tiyo gi dweche auchiel, ne nitie chandruok moro bone otiyo gi dweche auchiel. Koro omi ng'ato ni Ogutu wuon Ogeya, makwar Professor Fulo ma manyo ori. Oruda kodi ni. Koro Ogutu ni to ne en askari. Oloko chike. Okone adwa tiyo gi chik mar askari. Ji ne yalo kanam kamon Nyangera. Owacho ni atero ji dhi yalo Usigu. Koro Usigu modhi odwaro lowo kuro nogono. Oketo chiro, oketo kambine, to oketo kar osiptal. To loso ndara maloka ni, ndara maluwo Nyamonye bodhi bochako chopo Usenge. Koro gikone chopo kama koro dwa wang'o binde mag ji. Koro jabilo ka jabilo idwa wang' binde. Koro wang' bind ng'at mon munano jango mor kwach udo yugi. Koro bang'e to chiko nobiro lul wang'o malul ni. To nonwa ka wuora moro na assistant chief iluongo ni Obwong', Erasto Obwong' Abura. Owacho ni keka neya, kidhi lul to tiji orumo. Abiro, chike nachiel okume mopogore. Kane ochiko nobiro lul, to DC be ochiko nodwa dhi neno ndara. Koro mar wang'o lul obare, koro dhi ndara. Jowa noomo koth ulolwe, koth ma wachoni cha. Bo koth ochwe gi yamo, mapudho yadhe to gomna piny e ndara. Kopudho yadhe to gomne piny e ndara. Kosetimo kamano, Gilamo koth gi juogi. Gi juogi. Baba juogo okelo koth. Okelo koth, koth oketho ndara. Koro ere ndara mane iwacho ni iloso? Yamo koth emobiro. To kar iloso en ka koth chwe titere kure? Okete e bath Land Rover. Rover gik moko chwade to odhi ji dhi. Bo gidhi adhiya nyaka Usenge ka gichopo e kambi Usigu. To kawo jamba to omiyo msungu ni kaw jambani. Kamano ema dimi thagra. Oweyo. Kosewe ruoth, koro idwaro kendo jaruoth moro. Koro chako nwang' ng'ato no Onyango Ezekiel. Onyango wuod Ong'ayo. Ne en sergeant major. Onyango ni gik ma ji onge go wuod Ondeje. Ne en sergeant major man gi pete. Gi pete. Koro okete ruoth. En motiyo nyaka higa mar 46. Mago joma okwani go jokadimo ema nitiyogo. Koro higa mar 46, 47 ji ochako laro ruoth. Koro jokadimo ochungo ng'ato ni Paulo Sewe.